King'iswa ni to en pogruok manitiere e kind Equity Bank Assurance gi yore mamoko mag ng'ado insurance gi kembe mamoko. Wang'eyo ni ma ok en gima ji ong'ego Equity. To oko kacha wang'eyo ni nitie kembe mamoko mag insurance ma ong'e ni mane tich magitimo. Erokamano ahinya. Erokamano kuom penjo noendo. En ang'o momiyo jopiny kata jowinjo magwa owinjo yud insurance kokalo Equity kopogore gi dhi adhiya kuonde mamoko kata kambi mamoko. Mokwongo kaka atemo wacho en ni Equity ema wagoro kamano en kambi maduong' ma jopiny oyie godo kendo wagoro ne wateja duto man kodwa. Omiyo nikech wan gi wateja mang'eny miluongo ni wan gi large customer base. Omiyo wanyalo wuoyo gi partners magwa kendo wamigi okumba e nengo moyueyo. Mano en achiel kuom gima omiyo kibiro kawo insurance kokalo Equity to idhi bedo gi thuolo nikech ok wadhigoni nengo kaka igoyo oko kacha nikech bedo ni waduong' gima nitie miluongo ni economies of scale nikech wan e large scale wan negotiate nengo mag insurance gi partners wa kendo wateja magwa nyalo yudogi e nengo ma oyueyo. Namba ariyo, kopo ni samoro mteja neno ka en gi pek ahinya kata ka chudo nyalo bedo mapek to wan gi gima waluongo ni premium financing. Koro tiende ni mteja wanyalo miyo thuolo mar chulo insurance premiums kata mana nyaka dweche 10 ochulo mos. Ka koro bank miye gimoro machalo kaka loan matin to koro ochulo godo insurance premium. Koro en odong' kochulo bank kata mana dweche 10 ka koro en gi yot mar chulo premiums. Ma miyo koro ok onyal weyo ng'ato ang'ata oko. Koro bed ni in gi yuto mapiny, koro bed ni in gi yuto mane diere, to ka iwinjo ka chulo premium dichiel pek ahinya to i-apply to wamiyi yo mar chulo premium minyalo chulo kata mana bang' dweche ma dhi 10 kocha chande. Mi yot mondo mi chul premium e yo mayot. Kadhi mbele, wan kawati dir kod partners magwa, wan very honest bang' awach kamano endo nikech chon iyudo ka insurance ndalo moko ni chayo ni nitiere gik moko mantiere in small prints, nitiere gik moko ma opondo. To dang' aher wacho ni kaka Equity onge gimoro amora mwapando ka wabedo gi mteja wawuoyo maler kendo wanyise ler mar gima nitie nikech onge tiende mondo wabed bias. One link mane kind mteja to gi partners magwa. Koro wamiyogi ler mondo mi ka mteja amua to amua gima wanyise yo maler ma ok wachak wabed gi gwenyruok moro amora toke kanyo endo. Wach mangima moko. Koro what take time kendo wakawo thuolo marwa mar wuoyo gi wateja kendo wawinjo gima gidwaro. Kaluwore gi kaka bank en gi kaka wawinjo wateja magwa, wang'eyo gimoro amora ma mteja moro amora nyalo bedo dich ma en godo. Koro ok wachiwa insurance kata ok wachiwa okumba ni ero wachiwe kanyo, ma wang'iyo needs, wang'iyo gima mteja dwaro to wamiye insurance motenore gi gima odwaro noendo. Kasto ka dhi mbele matin, wan bende tinde iyudo ka chon kata mana kang'iyo insurance machon iyudo ka samoro gimoro timi to claim ahinya claim ka gimoro osetimore iyudo kichaga godo insurance machon kande ahinya kata nichaga godo insurance mamoko. Wan kaka Equity Bank Assurance wa prioritize claims ma kopo ni gimoro ojuki, gachi oyudo accident, odi kata dukani owang' gi yo moro amora, osomb gari kod pi, gik machalo kamago eko, ibiro e ofiswa kata e branch moro amora mar Equity to wachiko itwa to wanyisi kaka itimo. Ok waori seche te ni dhi duogi. Wan kodi wanyisi kaka itimo, wamiyi guideline, kasto iyudo ka
tinde technology bende okonyowa. Ok ochuno ni kia ni claim gik machalo kaka kisejaso stakabadhi mag claim koro ka samoro iorogi travel kodgi kitero watimo electronically. Koro mano miyowa tich mayot kaluwore gi technology ma wan godo. Miyowa tich mayot mondo mi ka mteja moro amora oraise a claim, okelo claim gimoro time, to e thuolo machuok wasetiyo gi technology, wase process claim neno kendo kaber to waduoke ka en gari obed gima notimeno endo waduoke mapiyo piyo kaka owinjore. Erokamano ahinya. Ing'eni weche mag Koro insurance. bende kimiya thuolo matin dakika achiel kende. Yes. Kamedo matin. Seche ma gimoro osetimore mwase process claim. Iwinjo ni koro ng'ato rito check. Sasa ama check osewuok to ng'enyne nikech wan kamoro amora. Check wan ema wakawo waketo ne mteja. Onge gimoro ni irito check waoro. Waketo ne mteja piyo piyo mondo mi oyud pesa ne wang' sa. Kasto Silvan ilalnwa kendo. Jowa Silvan olalnwa kendo. Erokamano, Kenny, aseduogo. Iseduogo koro ine yamo. Aseduogo. Yes. Koro awacho bende ni kembni mag okumba ng'eny ng'eny Kenya ka kendo ng'eny e piny kaendi. To iyudo kaka bengi wayiero mwadiri godo. Kendo ni ok wadiri gi kambi akamba. Wayiero mwadiri godo mwang'e ni gin very stable. Financially gin very stable, watimo negi gimiluongo ni vetting. Kendo wawinjore kodgi magi wa ensure ni koponi kata mana ni gimoro timore to gi meet timelines ma wan godo mwaluongo ni SLA, Service Level Agreement. Koro akwayo ni kaluwore gi kaka aselero noendo, ageno ni jowinjo wawinjo maber. Yes. Koponi ng'ato dwaro okumba to yot mondo yude kokalo e bengi mar Equity kopogore kod dhi adhiya kata mana e kembni mamoko nikech kaka ne wacho kwachako wachiwo nyaka advisory services free. Wachiwo wan gi professionals e branches, wachiwo advisory services for free. Koro ibiro abira to wago mbaka to wawinjo kaka wanyalo konye e yo maber. Koro wakwayo ni wawinjo winjo magwa. Equity is unbiased. Biuru wago mbaka mondo watim wayud okumba e yo maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Weche moko imulo kanyo motegno uwinjo dwaro mar customers. Ngeche ni una listening bank, then uwuotho gi adieri, uchopo dwachgi kendo upogoru gi traditional insurance companies. Wang'eyo ni weche mag insurance gi ng'e tiendgi tek ndi kendo gin very complex. Ere kaka un kaka jo Equity ukonyo customers ng'eyo matut weche mag chike mag insurance? Erokamano ahinya kendo. Iyudo ka ahinya revolution ma Equity okelo en keto insurance e yo ma joge wanyalo winje godo e yo maler. Chon ne nitiere kata mana oko kucho samoro pod nitiere jok ma oketo insurance gi complex words kawacho katiyo gi kisungu matin, jargon. Miyudo ka ji mang'eny samoro ok winji. Equity ka waketo in plain language. Waketo gigewa e yo ma e dhok ma mteja dhi winjo e yo mayom. Kata kidhi e branches magwa wan gi officers ma professional mobedo trained mar professionals in insurance. Gibiro leri gima idwaro no kata gima wanyalo konyi godo noendo e yor insurance e plain language. Ok wan gi complex language machon manitiyo godo chon kanyo. Kendo kata koponi koro isekawo kodwa insurance, nitie gimoro miluongo ni policy document. Policy document en booklet moting'o kaka insurance mikawo noendo en. To iyudo ka samoro policy document niendi oduong' to en gi terms ma samoro nyalo chando wateja winjo. Omiyo wan ka wasechiwo insurance to wachiwo document moro ma simplified. Wachiwo oboke moro ma okete e yo mayot. Waluonge ga ni risk note. Ma en page achiel. Koro oting'o gik ma owinjo bed ni mteja ng'eyo kotenore kod insurance. Kata ka ok odhi e book maduong' chande to wamiye summary mar insurance mare e oboke moro matin ma iluongo ni risk note. Kendo
walere kaka gigo chal. Okay. Obed ni samoro luoro, samoro iyudo ka ng'ato ok ne ochopo e kiwango mamalo mar skul, luoro kata mana weche mag language kata mana English. Branches wan gi ji mopogore opogore, kendo wanyalo kata mana lero gi e dhok ma giwinjo margi ma giwachono endo, mondo mi giwinj maler gima watimo kendo gima insurance en. Koro kaka Equity, wan bende gi summarized questions machalo waluongo ni FAQs, ma samoro ng'ato bende nyalo medo interact godo to medo penjo maswali to waduoke. Koro ok waketo insurance e kiwango mane ji paro machon cha. Niyudo ka ne nitie a lot of jargon, a lot of complexity. Wakete mayot kendo wakwayo ni wateja magwa ginyalo dhi e branch moro amora man machiegni kodgi mondo giyudo ler kaka owinjore. Erokamano ahinya. Wacho wach mangima mokalo nikech ji nigi paro ni weche mag insurance gi kilose gin weche mag joma nigo, joma osomo e kiwango moro. Koro ilero kanyo maber ahinya. Bende nitiere joma bank assurance ma Equity ni osekonyo ming'eyo kaka ng'ama tiyo bengi mar Equity? Erokamano. Equity bank assurance, Equity insurance, jogo ma osebedo kaka insurance kodwa kumoro amora ma gintiere Kenya mangima, wasebedo ka wakonyogi ka opo ni gimoro timogi mana kaka nawacho cha. Sasa ma ng'ato raise a claim to e branches magwa mantiere e countrywide and regionally, wakonyogi mapiyo piyo. Koro wasekonyo ji mang'eny ma dang' wawach nitiere gi success stories. Ginyalo wacho kendgi kaka wasechulo claims maggi magise raise kono opogore opogore. Lakini e yo machuok machien kaendi nitiere mteja moro kadwa wacho machuok. Nyocha entiere a transport business distribution. Yes. Mteja ni gache ne oyudo accident mochopo e kiwango ma koro ne ok en gari kendo. Waluongo ni nobedo written off. To gache ni nogeno nikech ne en mteja mantiere distribution, en gi fleet. Koro no report e ofiswa kendo dhiang' aher mar wacho ne oganda marwa ni mteja no ne waduoko ne gache tok ndalo 7. Samoro jomoko nyalo wacho ni it is hard to believe, but ma en gima dieri, ok anyal luongo nying. Yes. Lakini ne waduoko mteja no ende biashara bang' ndalo 7 already ne wasechule kendo ne resume biashache e yo makare. Mano kotenore kod ajali mane obet kod gache. Kadhi namba 2, igani dwe mar 6. Yes. Ne a number of claims nobedo registered kodwa mag biashara. Kendo dwe mar 6 no endo kende ne wachulo claims successfully. Kendo e thuolo ma piyo claims 9 e dwe no madongo dongo. Claims manotenore kod weche mag mach ma owang'o biashara. Claims manotenore kod kuo waluongo ni burglary. Nyaka claims manotenore kod weche mag political instigations. Nyocha wachulo claims mag biashara. Kendo ka awacho mar adek, adhi mana wacho matin. Yes. Nikech ji mang'eny to nigi success stories magwa kaka Equity. Chien ka dwe mar 11 ni endi, e branch wa Modaya branch. Yes. Ka mteja wa moro nyocha owito dhiang' ma livestock. Nikech watimo nyaka livestock insurance kaka ni wacho introduction chande. Yes. Mteja wa nyocha owito dhiang'. En mteja ma depend on weche mag pur dhok. Pith dhok awach kamano. Yes. Ready. Kendo nyocha owito dhiang'. Dere nyocha ohinyore, nyocha otuore tuo mar pneumonia ma nyocha owito dhiang'.
nyocha wachulo mteja no endo dere kendo sani mteja ogwero kamano osedok e biashara kama kawaida. To bende kaka ratieko wan gi mach ma seche moko wang'o gwenge kata wang'o slums kata wang'o market centers. Higa mokalo kata mana higni mamoko goeko mach samoro iyudo ka en a popular case Gikomba, chicho ma Gikomba Nairobi ka. Chiro ma Gikomba iyudo ka ndalo moko mach osiko muoch wang'o chiro, wateja wito gik moko, mwandu gi lale mach. Dang' aher mar wacho ni Gikomba kanyo bende wane gi success stories. Gikomba kanyo wateja ma okawo ga okumba kodwa ma wan godo ma samoro chandruok mar mach no oseyudo. Kaka higa mokalo, higa 2023, nyocha wachulo claims manyalo romo 2.6 million ka waduoko godo wateja magwa mane mach ochando owang'o biashatgi e chiro mar Gikomba kanyo. Koro magi mana matin, lakini kaka natemo wacho countrywide ji nitiere gi success stories magwa ma ok wanyalo wacho kaendi duto. Koro mano e gima watimo. Erokamano kendo pod wabiro dhi mbele kod time. Erokamano. Ni tuomo wach mar claims nikech thoth chandruok ma ji nigago gin weche mag claims kanyo. Donjo yot. To sama masira kotimore ni chudo bedo matek ahinya. Ma ywak ma ji osebedo ka bedo go mang'eny ahinya. En ang'o mamiyo Equity Bank Assurance bedo mabere moloyo mamoko manie chiro? Erokamano. Mana kaka na asewacho kata kaka atemo medo lero, Equity wan gi partners ma wadir godo kendo gin partners ma wasegogo mbaka kendo wasewinjore. Ma wasewacho ni kuponi mteja, kuponi customer gimoro timo, to obire ofiswa kata obire branch wa mar Equity, wan gi timelines, wan gi thuolo mowinjo bed ni claim no bedo process go ma winjruok mwatimo kod partners magwa ma ging'eyo. Ma wawacho ni koponi claim odonjo to owinjo bed ni chule e thuolo machal kama. Ka check osebedo ka en claim ni chulo gi check, to check owinjo bed ni bedo ready e thuolo machal kama. Gin jok ma wase winjore godo, gin kembni madongo bende kaka nanyisi, ok wadir gi kembni matindo tindo ma samoro nyalo bedo gi excuses. Koro wan kodgi gi agreement mwaluongo ni service level agreement. Ma koponi gimoro timo mteja to wahakikisha ni claim mar mteja no, nikech wang'e ni ma e kama mteja yude ngimane, ma e kama mteja yude livelihood mare. Wa ensure samoro iyudo ka mteja ni kata mana gi loan, owinjo bed ni odok e biashara. Wahakikisha ni wa process claim mare within time kendo watemo duoke e biashara mapiyo piyo kaka nyalore. Ka ing'iyo kanyocha wagolo results, waluongo ni financials. Mar igani quarter manyorumo. Equity ni wapost gimiluongo ni capital adequacy ratio mar 141%. 13.2 million insurance policies kane September rumo. 5.8 million unique customers kane September rumo. Digital native insurer wan gi over 80% policies ma wa issue digitally. Koro iyudo ka processes wagin seamless, to kendo wadir gi kembni ma mwawinjore godo ma stable, kendo wahakikisha ni gimoro amora motimo mteja waduoke kata wachule e yo mapiyo mowinjore, nikech ok wadir gi jok ma jomyom, wadir gi kembni madongo, to kendo kata wan bende kaka bank wan gi base mar wateja kendo wan gi ability mar chulo wateja sama gimoro timogi e seche ma gimoro timogi no. Erokamano. Erokamano ahinya. Wabiro kawo penjo mag jopiny ka, nikech ang'e ni gin gi penjo mang'eny ka, eka bang'e abiro miyi thuolo mar duoko penjo go. Nitie penjo ma asechako yudo e yor SMS ka. Victor penj na wendo kama: insurance mar gari gimiyo geche te koso nitie geche ma ok gimi? Insurance mar gari gichiwo both comprehensive kod third party koso an Peter Kumu mar Bungu Maena? Duokane mano. Erokamano ahinya. Erokamano Peter Okumu, erokamano ahinya kuom penjo no endo, nikech seche mipenjo kamano to konya bende amedo lero ne jok mamoko. Insurance mar gari wachiwo insurance ne geche te
nitiere kiwango mar insurance ma waluongo ni comprehensive insurance cover. To gi kiwango mwaluongo bende ni third party. Third party en ng'enyne obiro konyo seche ma gachi dipo ka nyalo ketho gir ng'ato kata nyalo hinyo ng'ato. Mago wachiwo duto. Comprehensive insurance ma bende ber nikech en emorito gachi no endo ma kopo ni gimoro timo gari to waloso ni gari no kata wachuli gari no endo. Koro watimo kiwango duto mag insurance mag geche. Geche ng'eny, obed commercial mag biashara gi, obed private mari mar wuoth, obed mana matatu, obed bus, geche te wachiwo na gi insurance wanyalo tiyo kod third party ka ng'ato hero, kendo wachiwo bende kiwango mar comprehensive mar rito gari. Obed kata mana ka wadoke kar geche ng'eny kata kwa doke kategori mar obed mana korka kata mana tractors kocha, obed gik machalo kaka machinery, gik moko matiyo ndara gieki, mago waluongo ni plant and machinery, mago duto kaka natemo wacho kata mana contractors. Wachiwo negi okumba e yo mayot kendo e nengo mowinjore, e nengo moyweyo. Erokamano. Obro kawo simbe mag jopiny Nyakwara Mogajwang, achiel kachiel ma en Ramogi FM kar chuny jaluo. Namba ma studio ka minyalo ywa e tol ka in gi penjo mora mora, ywa tol ka itiyo kod 072299999 kata 0733999 ka in gi penjo mora mora, wendo biro duoko penjo mari achiel kachiel e okinyi mano ma kawuono. Maramogi, pole sana. Maramogi, hello. Ramogi oyawre Musainya. Maramogi, pole ywa tol. Oyawre machiegni. Ochieng' Bob penjo mari. An kembinigi gibiro ga gimoro achiel nikech ka gidonjo ne tap to seche go gibeyo then mbele ka iyudo pasoro ka giseyudo customer to giseyudo kata pesa gi ka gichako embaras ma to chal nade mano penjo namba achiel. Osainya pole jowa. Pole kenango marach gi lai masimuni 07222 Umalala Wood Chunge. Victor Pina Jalo ni to gi compensate ng'ato kose chulo premium maromo nade. Compensation utimo banka ng'ato chulo premium maromo nade. Maramogi? Oyawre. Polycarp mwana mabe town ka. Polycarp machiegni? Ere kaka ging'eyo ni claim mataya to kele mbele gi. Isajeni claim. Okay. Mara reya. Okang'e to samoro maybe ainsure gari ne weche mag kuo. Kata maybe ainsure duka ne weche mag kuo. To duka no ne wang gi mat kata gacha ne dio wang gimachelo modio time. Yes. Okang'e ni wato gite ere ka gal kiko so gimoro motimore tek na ainsure gi aseka ka assurance kori gitiyo ko gimoro motimore ni claim ginyalo chulai. Erokamano. Erokamano nya. Maramogi? Hello Ramogi oyawre. Hello. Mos. Maramogi? Oyawre. Hello. Oyawre machiegni? Mos. Nitie penjo kama Bob penjo kani sama udonjo uwacho ne ji services magu ni to ber to mbele ka to tabu jabedo ga ni garanti mane manitie ni kodonjo ka wuono to kodhi bedo gi tabu mana ibro duoko. Adora Mogi? Hello. Oyawre machiegni? Hello. Oyawre ne yamo? Erokamano. Adona mi thuolo mondo iduoke penjo mar Bob. Polycarp bende chako penjo ariyo. Chagi mar Bob. Erokamano ahinya. Agone Bob erokamano kuom penjo no endo. Kaka nawacho, kata kachako medo matin koyiena. Nitiere report manotim gi
Insurance Regulatory Authority. Mano higa machien kacha chande. Nowacho ni ji mang'eny iyudo ka actually it was 4% of SMEs jok matimo biashara mopogore opogore. Iyudo ka chunygi bedo ma ojony kuom kawo kata insurance kaluwore kod weche mag claims ka ema iyudo ka awinjo ka penjo mang'eny tenore kod claims ka gimoro timo ng'ato to mae gima kaka Equity Bank Assurance wasebedo ka wa address. Awinjo ka Bob akianeno penjo ni wabe ji beyo seche machako seche ma koro wadwaro kawo pesa to kwase kawo pesa ka gimoro timore to chal nade. Ma emomiyo wakelo pogruogni, watemo revolution e insurance industry. Wan ok wabeyo sachako kende ni to ka gimoro osetimi to wachako dhi kona kona. Wan ma e lokruok ma wasekelo kaka Equity Bank Assurance momiyo wakoni sani koro wang'iye mopogore, especially ka wakawe through Equity to wakawe ka wang'iye e yo mopogore nikech kaka ne atemo wacho success story cha. Winjo wanyalo kata mana go mbaka kod jok mose dhi e lwetwa mwase chulo claims magi nikech kaka na wacho chande wathoro chulo claims. Koro wan kaka idonjo wabiro leri gima watimo to wabiro chiedo kodi ne wakoni watimo nyaka free advisory services. Wabiro chiedo kodi maka gimoro timi to wabiro konyi kendo wabiro chuli kaka owinjore. Koro ng'ato bed gi paro moro amora ni kata ni wan kaka Equity bende inyalo bedo ni samoro waber sa chakruok to ni koro kore kendo to samoro waweyi. Oyo wan kodi e wuoth nyaka giko kendo wan kodi sa asaya kata kiseyudo chandruok. Mano gima nitiere nok wawacha nikech koro ane studio but mano gima nitiere kendo watimo kamano. Wachiedo gi wateja momiyo wadwa ni wagoyo wateja kata wagoyo jopiny e paro machon mar ni jo insurance gimo beyo seche ma gidwaro seche ma koro gimoro osetimo ng'ato to giloko pachgi. Oyo ka wan kodi kaka Equity to mano e revolution mwasetimo kendo mano gima waonge godo e Equity Bank Assurance kaendi. Kasto nyawadwa bende nopenjo ni to kisechulo pesa marom nade kaluwore gi chik mar Kenya. Kaluwore gi chik en ni insurance en cash and carry product. En ni chula pesa kiwango mowinjore kaluwore kod winjruok marwa mondo mi ka gimoro timi to an bende achuli claim. Lakini ok wan strict ahinya as in kaka wan kod arrangement gi partners magwa. Ok wadwa keto matek ahinya. Omiyo inyalo yudo kaka wasebedo gi agreement mar kaka ng'ato chulo insurance premium. Wanyalo bedo gi agreement. Mana kaka nawacho seche moko ni wanyalo miyi thuolo mar chulo insurance premiums kata mana bang' dweche 10 through insurance premium financing. Koro tek ni wasebedo gi agreement mar chulo premium. Wang'e ni premium ichulo yo machal nade. Ka gimoro timi to wabiro donjo kendo wabiro sort out case ni noendo gimoro chandruok ma in godo noendo wabiro chulo claim noendo ka kowinjore nikech already wan gi payment agreement mosebedo godo kodi e yore mag chudo. Aparo ni penjo mane ng'ato penjo mteja moro penjo ni kisechulo premium e kiwango marom nade manyalo miyo wa consider ikopo ni gimoro oyudi. Aparo ni penjo ni aduoko. En kaluwore gi kaka wawinjore e chudo mari wabiro mana donjo kendo wachuli. Ok wang'i mang'eny ahinya korka chudo mar premium tek mana ni wasewinjore. To ng'ato bende nopenjo ni ere kaka wang'i ni claim en genuine. Pani nochiwo gi tam noendo. Agwero kamano magi penjo mabeyo kendo miyo wamedo lero jopiny. Seche ma gimoro timore gimoro osetimo ng'ato garo osedo accident biashara mar ng'ato macho wang'e. Wan gi jok ma waluongo ni service providers ma bende watudre godo ma gin experts ma konyowa yore mag ng'iyo ni to gima nobedo nang'o. Emomiyo yudo ka e industry ka wan gi jok miluongo ni assessors, wan gi jok miluongo ni loss adjusters. Mago jok ma gin experts e field mar weche machalo kaka mag chandruok ka gimoro timo ng'ato geko. Koro kopo ni gimoro otimo mteja kata gimoro timore
to watudre gi jogi kamoro gin experts e yorego. Koro gikonyowa ng'iyo kaka gino nobet, kasto gimiyowa report. Ka gisemiyowa report, to report gi no endo iyudo ka nikech gin jok ma olony. Report gi no koro konyowa mondo mwang'e ni to gima notimo ng'ani ne chal nade. Ka ne en mopogore kata ne en machal nade. Lakini pok waromo gi claims mang'eny kata dang' awach kamano ma fake kata mobedo instigated gi wegi. Wabedo ni kaka dang' akwa jopiny, ka gimoro timore obeda gimoro ma is unforeseen, obeda gimoro moko ng'ato, to wabro donjo to wakonye korka claim mare noendo. Lakini kaka duoko penjo noendo, wan gi service providers ma bende wakonyore godo mondo mi okony tiend gimotimore, kasto miyowa report, kasto wachula claim mar mteja. Erokamano. Ok ang'e ni nitiere machielo maweyo. Nitie penjo moro ne ochako penjo Polycarp ni samoro insure dukani kata dukani gini ni mar kuo to mach odhi owang'o. Kes ma kama unyalo handle nade kaka insurance? Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom paro na mano endo. Insurance wachung' kodi e gima insure. Nitiere gik mopogore opogore manyalo juko ng'ato. Koro seche ma iseng'iyo biashara mari kata iseng'iyo mwanduni ting'e ni to en exposed to risk machalo nade. Ang'o manyalo time? Kopo ni neno ka en exposed to risk mar mach nyalo wang'e, pi nyalo sombe, to ikawo okumba motenore gi machno mwaluonga ni fire policy kata fire and perils policy. Okay? Kineno ka exposure mari en weche mag kuo, okay? Kuvamia, duko tor, machalo kamago eko, mwandu ni tor kethi, machalo kamago eko, ikawo insurance mar kuo kata mar burglary. Koro luwore gi gima nyalo affect ng'ato. Koro kane ikawo insurance mar mach, to nitiere mar mach lach ga kabisa, ni fire and perils policy, oting'o gik mang'eny. To wabiro, kopo ni risk machal kama kata gima chal kama indi ojuki, to wabiro donje. Lakini ka okwali, to nyaka bed ni ne in gi insurance mar burglary chabe, mondo mi koro wachak wadonje. Nikech kane ikawo mar fire, to kuo ok en fire, kuo opogore gi fire. Koro nyaka ibed ni ikawo mar kuo cha bende, kasto koro wadonjo to wachuli e kiwango ni kopo ni okwal dukani kata okwal gigi mane miyo insurance mondo. Erokamano ahinya. Obro kawo simu moko bende mondo mi koro watieki. Oyawre? Oyawre machiegni? Iwo gi Lazaro Kajumbo ka Yoban. Lazaro machiegni? Agoro kamano ije gidi penjo achiel kod wok maber to kony gi mondo openje kendo okonyo dhano oganda. Koro an apenjo niya. Yes. Duration magiketo ma ng'ato maginyalo chule claim mar ng'ato nikech jomoko bedo matho kapo ni nena claim sa kao premium to ber ni makata gospel singer Mudisi nowero sama koro mondo claim to koro nenda urudi jomoko tho ka ok oyudo nitie kata jaodo wadwa moro machore notho e accident 201 pod luorore aluora ka insurance nyaka kawuono. Koro wachie ni to giketo duration marom nade mondo kik jomoko tho ka ok oyudo pesgi. Erokamano. Erokamano ahinya. Oyawre? Oyawre machiegni? Ntiere Jawaya machiegni? Imigo gigno yamo penjo. Yes. Asabedo karengeyo kata adiriyo gi mtoka mang'eny ahinya. Gimatimore kaka iyudo ka ng'ato nigi mtoka to ondiko driver. Driver ndiko ng'ato moro kata yatim matin kamano age, ng'ato kawo ng'ato maonge driving license. To mtoka gore piny, to dhiyo manyo ng'ato ma license imane ng'ama riembo, sama onego kata ng'ato. Ikawo ng'ama nigi license imane ng'ama riembo mtoka ni, to ji mantie sama nokawo ng'ato moro kata kia riembo mtoka ochopo ka accident ka license onge. Yes.
cases be no kabisa magi gi gimene ke kabisa ko ngi chula chula so no no ga expat gini ognya be private yani magi taw na false claim magi kere ka macho ngat yes erokamano ahinya wadong' gi dakika moro mabi ang'wen kende nyakwara mogi chopo kanyo saa 3 mar okinyi oyawre Ramogi an Otieno mar Obera. Otieno penjo kama penjna wendo ni to gin gi last respect policy for parents, spouses kod children. Last respect policy be nitiere mane penjo mopenjo ka aparo ni mage penjo kende ma aseyudo ka tinende ami thuolo mar duoko penjo gi te ka watieko chenro. Erokamano ahinya. Penjo mar duration ma claims kao kapok ochul, awinjo ka jawinjo nowacho ni iyudo ka claim inyal fuati, ginyalo fuato nitiere kata mana ng'ato mano wito ngimane kapod fuato claim. Yes. Kanye mane awacho seche kande ni ok ang'eyo to dang' ageno ni ng'at mane owito ngimane kapok ochul claim no ne ok okawo insurance through Equity. Nikech pok wawinjo jok mokawo insurance through Equity mobedo gi malalamishi machalo kamano endo. Kaka nawacho, wantiere gi agreement gi strong partners magwa kendo wahakikisha ni claims wachulo e wang' sa nikech wageno ni wang'eyo ni claims ema medo jiwo kindwa kod wateja magwa ka watimo gi maber eka wang'e ni wan bende wateja medo trust wa. Koro kaka sani endi nawacho ni watimo kata mana pensions gik machalo kaka NSSF ing'e ni sani endi sirikal wago erokamano oyiene kembni kawo NSSF gimoro miluongo ni Tier 2 contribution mago mag pensions. Kopo kata mana gimoro nyalo bet ni koro mteja oseretire, mago pesa wachulo ga pesa wateja go 14 days wasechulo. Koro wan ng'enyne turn around time marwa in terms of claims payment kuom jok mokawo insurance through Equity en mapiyo piyo ma ok apar ka malalamishi machalo kamano ma ng'ato wito ngimane kapok oyudo claim wanyalo bedo godo. Koro wakwayo ni mondo jowinjowa wakaw insurance kokalo kuom Equity. Last respect wan godo kendo watime ibirabire branch marwa to iyudo staff magwa kanyo endo wabiro mi insurance mar last respect obed mag wazazi mag family mari mano endo wan godo Equity Bank Assurance kaendi. Otieno Jawaya awinjo ka penjo korka weche mag unlicensed drivers ma ng'ato iyudo ka ochiwo achiwa gari kasto gari dhi kethore to ochako okawo driving license mar ng'ama chielo to emodwa ni mondo claim godo. Mano emomiyo wan nawacho ni wan gi experts kata service providers ma bende watiyo godo mondo tem establish ni to ang'o manobet e thuolo ma gini notimore. Gin agina jok mabeyo, gin service providers ma watiyo godo, gin partners wa bende waorogi to gidhi gimiwa report ni ma kama e gima nobet. Ka dipo nitiere unlicensed driver moro mane nigi gari mago gik manyalo fwenyore to wakwayo ni gima insurance en kata gima watemo emphasize kuom jowinjo magwa en ni gari ni ng'at ma is authorized to drive. Kika wabola gari ni ma wuoda kata ma nyathina to pod onge gi license ni miya gari kata miya ng'ato gari ni osiepni. Gari en mwandu kendo kik dipo ka shida nyalo bet nikech ni miyo gari ng'at ma onge gi driving license ma valid. Watem tiyo gi gechewa kod jok man gi driving license ma valid maka gimoro timore to wabiro gi straightforward claim. Otherwise kopo ni nitiere weche machalo kaka unlicensed drivers geko mago to ripode mang'e ni kwa miyo our service providers tich to nyalo fwenyo kata nyalo duokonwa kasto watimo kaka owinjore. Silvan Omune Otieno, wach mari mogik sani nokong'adowa ka. Erokamano ahinya. Ka atieko daher mar wacho ni kiyiena nyocha research moro tim Kenya ka gi kambi miluongo ni Think Business. En kambi ma roga timo research kaluwore gi performance mag kembni. Koro Think Business notimo research kotenore kod
insurance industry, Okay. Insurance intermediaries. Kendo dang aher mar wacho ni Equity Bank Assurance Intermediaries Limited nyocha okawo namba achiel manyocha wayudo awards and accolades, recognition korka weche mag kaka Equity Bank Assurance watimo insurance magwa. Nyocha wabedo namba achiel customer centric bank assurance intermediary. Nyocha wabedo namba achiel bank assurance intermediary in technology application. Kata mana life products wabedo namba achiel. Wabedo runners up. Koro nyocha wayudo accolades mopogore opogore kotenore kod kaka watimo insurance. Koro katieko finally kata kopogore gi insurance wan kaka Equity Group. Equity en kambi maduong'. To sani endi wachomo Christmas. Yes. Wakoche ng'eny. Okay. Koro ma en message ma waoro ne jopiny katieko. Wakoche ng'eny kendo sani item ma jopiny e yore mopogore opogore. Koro kawuoyo e lo Equity Bank kata Equity Group, wakwayo jopiny ni kopo ni ng'ato nyalo goyo ni sime mopogore gi sime michicho godo ni ok mar Equity, nikech Equity wacho ni wago sime gi namba mar 0763 000 000. Erokamano. Kopogore ka ok en staff mar Equity ming'eyo, to maa en namba ma Equity godo sime. Koro kopo nogo ni sime gi namba moro amora mopogore gi mar Equity, to ng'ad sime no kendo ka i suspect ni en jakuo, to namba no inyalo oro gi SMS e 333 kasto Equity biro kawo action. Equity nyalo mana oro ni message kata SMS kokalo kabiro gi nying mar Equity kata nying mar Equitel. Okay. Koro kopo ni jomoko nitie ma oro ni messages mopogore gi ma biro gi nying mar Equity, biro gi namba ma unique, mago samoro wakoche madwa ni mondo mai kendo dwano mi direction ni mondo itim ang'o, ichiw pin mari. Equity wan ok obi penji pin mari seche ma itimo transaction. Kendo katieko tawacho ni Equity wan gi free transactions. Kidwa transfer pesa from account mar Equity to another account mar Equity, obed mar ng'ama chielo, watime for free. Ka kamano ago erokamano ahinya na Radio Ramogi, ago erokamano ahinya Victor kuom keta e chenro ni endi, kendo ageno ni wapuonjore gi jopiny. Jopiny obedo gi ng'eyo kuom Equity kendo kaka watimo insurance services e bank ka Equity Bank Assurance. Penjo mamoko pod ginyalo dhi e branches wa mondo gipenji, wan kod professionals e branches go eko mabiro duoko penjo go eko. Ka kamano, our customer care bende is open 24/7. 24 hours a day, 7 days a week. 0763 000 000 inyalo goyo kata watedo wanyalo goyo mondo giyud duoko maler Equity Bank. Erokamano. Erokamano ahinya koro Mogajwang' mane mokelo e giko matwak makamano Equity Bank Assurance Intermediary Limited ma bende ne wan go gi twak okinyi ma kawuono e bwo kambi mar All Media Services mangima. En saa 3 kokalo kod 3 mar okinyi, watimo mos makende saa odhi matek nyakoro Mogajwang' kete mana ka. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwara Mogajwang' kendo machiegni ikruok dhi nyime makare motelo ne nyasi mar ang'wen mar nyiso kido kod timbe mag oganda Luo. Nyasino ma otisi ni Piny Luo Cultural Festivals ma bende ibiro bagi kaunti ma Siaya higani. En nyasi ma itimo higa ka higa mar kelo kanyakla oganda Luo mar dhialo kitgi kaachiel kod timbegi. Kuki kaunti ma Siaya, George Amolo gi ler mathoth e wachni. Urachona nyakwar wango dibo sigana chanda jakawere Luo donje pacho pinje Luo yoro pacho ipara Mogajwang' Amolo yoro gi pithund Luo sedala achakne gi thund Luo gotramo. Kano wuoyo kinde manotelo ne komiti machano romo mar piny Luo no ero to kod kweth jodongo oganda Luo e timo limbe Siaya kae motelo ne nyasi no mochan timo e giko higani. Jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthew Owili ma bende jakom komiti machano romo no nowacho ni nyasi no wang'ni ibiro yuorie gi jotelo madito pacho kae. Kaka ung'eyo ni Siaya ema wang'ni bago nyasi ma joluo duto e piny mangima romoe, waduogo e gundawa mondo mi bende wadhial kitwa kod timbewa
to wan gi jorito madongo dongo bende madhi biro mondo bedie achiel kodwa. Jakom Baba Raila Amolo Odinga en obedie, to bende wuon piny His Excellency William Samoei Ruto bende obedie chiego nogo. To gima lich ahinya chiego nogo bang' kotieko gigi te ni Gor Kogalo dhi tuomo adhula e stadium manyien miyawo Siaya ka. Nowacho magi ka Ngire Adams Oloo, ma bende en jakanyo mar komiti machano romono, to fulo ni mae nyasi mag gwelo joluo duto e piny mangima. Kuparo nyasi mar piny Luo manotim higa mokalo, notim e Homa Bay, to e higa no the theme manoketi ne en reincarnation of the Luo, chier mar joluo. Higa ni ing'iyo theme moketi en juok Luo, juogi mar Luo. Tidhi luong joluo moa e pinje moko. Nwa joluo kaka historia wacho ne wawuok Sudan. Koro luo moko ma bende nigi gund nigi oluonge gunda mar Luo Kenya ka. Achiel kuom jodongo Uganda chonli ma bende gin joluo ma Uganda, Ruoth Okidi bende nyontie limbeno ka en bende osingo gwelo Uganda Luo duto manie pinje mamoko. Our brother has called us, so we are responding for the call. When your brother call you and sister call you, means the family are calling you, and we are responding to the family call. I communicated to our Rodi, both in Uganda and South Sudan, to come to discuss how can we all come together and celebrate our heritage. So I'm here to join in and see how we can mobilize a delegation to come. And on the behalf of all K Kwara Choli, K Paluo, they love you all, and they will be excited to join in. Apoyo, erokamano. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kaunti ma Migori koro biro yudo od thieth mar kama mine konyore, ma bende biro gere od thieth ma Wendo Sub County. Kabende mano ibiro sir kod kambi kata riwruok mar Safaricom Foundation. Chenro mar gedono ma koro biro tiye gi omenda maromo milion 50. Igeno ni biro rumo ka ochopo dwe mar adek mar higa manyien. Ka koro geno nitie, nyo biro konyo duoko chien weche mag thoe mag nyithindo kaachiel kod joma mine mayache kaunti ma Migori. Gavana ma kaunti ma Migori Ochilo Ayako kama bende nyolosi kile nyasi mar keto mise mar gedono, nyowacho ni koro mor ne riwruok mar Safaricom Foundation ne owinjo kwayo mare, kendo koro kaunti ma Migori dhi bedo kod kama mine konyore ni mar od thieth no biro konyo mine duto mawuok e kaunti no mangima. We are happy that you listen to us, and today we have begun the journey to put up this facility. My administration, the Migori County Administration, gives you assurance that we are recruiting technical staff whose skill are as good as anywhere else in the world. Top-notch gynecologists. It will have adequate staff who will rise to the challenges that will be thrown in this direction. We have set aside money to acquire equipment that will be very ideal. Bende ne wacho ni koro gineno mondo mi koro giger kama mine konyore e od thieth ma Wendo Sub County, nikech en ediere ma koro biro konyo jogo mawuok Uriri kaachiel kod Rongo mondo mi yud chenro mag thieth e yo makare. We looked at the statistics and the data we had and realized that this area of Awendo is centrally placed. If you look at Uriri as its neighborhood, it is very convenient to use Awendo or to come to Awendo when you are in need. When you look at Rongo, the entire South Kamagambo and part of Kisii, which is in Ochodororo and related area, Awendo is the central place. Komachielo en ni jago moro ma hike ni ediere nyonego nyathine bang' ywaruok bedo e kinde kod min ode. Jagono ma wuok e gweng' ma iluongo ni Sagegi ma yudore Suna East Sub County e kaunti ma Migori wachore ni nyonego nyathine ma jahigni 3. Motelo ne chwe umo ringrene gi ongete, kaeto bang'e ne ochwe loro dhot ma owuok olal mero. Ma nyathine ma nonegono ne onego tok ywaruok bedo e kinde gi jaode ma iluongo ni Juliet Nyaboke. Koki kaunti ma Migori, Jo Juma gilen mathoth e wachni. Jalup chief no ma sub location no ma Sagegi Daniel Osika wacho ni achino moen kaka Josephat kodi tudo kod nek mar nyathini ma wuoyi ma jahigni 3 moen kaka Justus Nyabioya mana bang' seche machuok bang' ka chini obedo kod dhao kod min od Juliet Nyaboke obedo ne oringo e otieno manyoro. Osika wacho ni bang' bedo kod twak
kod nyathi ma nyako matin ma en owad gi wuoyi bende nyaka sani koro negine ne giyango ni bang' ka min gi ne oseringo tok chwanyore kod wuon gi ne obiro kendo ne okonogi ne gidonjo e ot ka bende kanyo ema ne okono mondo koro gininde kendo ne ogo dhono gi ful oko bang'e to ne owuok. Jalup chief ne wacho ni nyathi ma nyakono wach ni bang' ka neno ka wuon mare ne ogo dhot kod kiful gi oko en owuon ne ochich ka bende ne owuok e ot mane gintie no ka okalo kuom dirisa ka bende ne owadgi no e ot kanyo ero. Thini wuon gi nyoro chwanyore gi min gi olawo min gi mokwongo gi beti odwa ni otong' to miyo ringo dhi oko. Kane romo gimoro sa achiel otieno obiro e ot to yudo ka nyithindo ne ni ka jirani oluongo gi nyithindo ariyo, achiel nyako to achiel wuoyi, mano tho ne wuoyi. Koro koseluongo gi moketo gi e ot to okawo dhot ochako loro ne nyithindo, nyiso ni ninduru adano nende to wuok. Nyathi ma nyako madit ka en no neno ka wuon gi olore gi dhot ochikore gi e gama molwaro oko kae to wuok gi ng'wecho ringo. Wadgi mano weyo ot ni nikech nolor dhot gi kis gi ful oko en nodong' e ot. Osika wadni koro gi chich ne chal ka gima chijni ne oduogo bang'e kendo ne nyathi ma wuoyini ka bang'e to ne otong' wech. Jalup chief ne wacho ni min nyithindogi ma bende ne oringo bang' kane chwonye kod wuon pargi ka ne oduogo kinyi mondo ka dhot ne olor ka bende bang' kono jirendegi mondo koro konye mar turo dhot mondo ng'i gima timore ei ot mondo ka ringre nyathini ma wuoyini ne nitie dir ot kendo ne oume kod lewni. Koro koduogo kiny ni odwa dhi mondo ng'ien to nyithinde ochiwo nade mi wuon gi manyo gichwanyore gi cha ginyalo wuoyo to yudo ka dhot pod olor gi giful oko. Koro go koko jolandi owuok to biro konye muko dhot. Kimuko dhot to yudo ka ng'ani osenego nyathi to umo nyathi gi onget to keto piny kanyo ka olewni moko oluoro ire. Koro ng'ani en ng'ama gisebedo ka giyware go, ng'ani ime the other time. Ne Nyakalondo Maramogi Koke kaunti ma Migori, an Joe Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyathi moro mawuoyi ma ja grade 7 mawuok e gweng' ma Olasi sub-county ma Ndhiwa kaunti ma Migori nyowito ngimane bang' pi ne ywere kinde manyote mokalo aora moro ma iluongo ni Ambasa. Nyathino ma bende nyinge Wycliffe Oduor Otieno ma ne somo skund primar ma Oridi nyorado gi tho ne kinde manyote mokadho aorano ma sani koro pong' marach mokalo koluwore gi koth mathoth mabedo chwe e gwenge opogore pacho ka. Koluwore gi jalup ruoth ma Olasi sub-location mano James Owiti en nyathino nyoni gi nyithindgi mamoko ariyo ema nyogi temo mar kalo aorano ka giwuok e sub-location mokiewo kodgi ma iluongo ni Unga kama nyo wuon gi orogi mondo mi gidhi giom dhiang'. Owiti ne owacho ni nyathino nyo pi obedo ne mang'eny ma oywere ka nyithindgi mamoko konyo neno ni mar gima nyogi nyalo timo nyo onge. Jatend loch nangano bende owacho ni koro chenro mar manyo ringreno nyo chak mana gi sechego, kata kamano nyo chenro no konyago lemo ni mar pok oyud ringreno nyaka gi sani. Okwayo bede migepe mopogore mag sirikal mondo mi oyie odonjre e wachni kendo konygi e manyo ringre mar rawerano ma nyaka sani pok oyudi. Ne janyuol gi oro gi mondo gidhi gikaw dhiang' Unga sub-location. Koro ne gia Ongaro sub-location Umoja village. Koro magi ne nyithi Bernard Otieno Yugi. Bang'e nyathino ne otemo ni ng'ado aora Ambasa mondo mi odhi loka chata aora nopong'. Koro ne pi oywaye ma ochako dhi kode. Koro nyithindgi ariyo mane gin go otemo ni make apani pi ne pek, koro ne tere piny. Koro gi decide ma giweye, koro pi noridore kode mwalo. Menyo sani chakre nyoro ne wamenyo, alafu menyo dhi nyime pod okwalo kete bodi kuma ntiere. Ya wase gocho ne idara mar polis ya aora niendi osebedo ka ochandowa kabisa nikech kopong' kama endi nienge malo ka kocha cha ng'ade tingni seche moko ok nyal ng'ade cha gitemo ni gibuge marach to kamacha koth ochakore to oywayo maram manyocha gikete wi daraja modhi ndani. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Wachope giko mar weche manyien nyakoromo kana gin mago motuche kor gwenge watudre koromo saa 7 thuolo buduka mar mi weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mondo susumila mweri kuda ungu wuda wendo kaka sikiza tinumari D*812*784 hash. Kidonda miketona ni weche rangi. Ramanya gini rama
nyathina gini rama yabe nyiri gini rama weketa giting'one ang'o mondo kupachi minya ng'iera mondo Susu Mila Mwer koda ungu wuda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Celebration season is coming our way. Time to make some good times with friends and family. Twende shopping Naivas tupangie sherehe. Celebration season imefika. Nikiwa nawe, nikiwa nawe, you put a smile on me. Nikiwa nawe, celebration season's always better. Nikiwa nawe, always better, always better, always sweeter, always sweeter, always finer with you. Christmas and a happy new year. Daddy, Jabe. Otianga wonderongo Central Kanyingombe ine maweri sani. Otianga wonderongo Central Kanyingombe ine maweri sani. Wonteri Henry Miriam Tina inema chogewa. Wonteri Henry Miriam Tina inema chogewa. Jaod Faith Atieno nyage masumbi Ojunana sungie banjona. Jaod Faith Atieno nyage masumbi Ojunana sungie banjo. Yes, mano wonu Mitch Otianga Junior Mosna Mheshimiwa Babu Owino MP Embakasi East. Okaijo matindo Otianga wodirongo ine masungi sani Wodlo isobwanda. Okaijo matindo Otianga wodirongo tumiongiga. Mosna Professor Wycliffe for the world. Natego ine masungi ebanjo ine mapakiga. Natego tumiongi Osiep Gavana Ochilo Ayako. Osiep Opio Wandai. Engineer Kajuan be osiep ni nyae. Onyango Ward Ndiwa be osiep ni. Adipo Kume aye. Yes, Otianga osiep Maxwell Orina. Mosna Dr. Achora Tom Asuna. Konya yude, konya yude mangeny. Atego tumluogiga. Tumlongiga ine masungi kisungu thuondi ine malongiga ilelele ratego ine masungi. Wapi Edwin Okech Otinga Ikela Otianga Wodrongo Central Kanyingombe. Natego tumluongi sani. Lele lele lele. Osepton body tumluongi. Wapi Oguyo Jakamolo. Osepton body tumluongi. Osepton atana bona tumluongi. Osep Maxwell Otena tumluongi waya. Mheshimiwa Nelson Nobonyo Adoko Osiepni Amoso min pin Ida Odinga Owadgi Edwin Okech tumluongi Kachiel Iwon pin Raila Amolo Odinga Owadgi Dama tumsungiga Owadgi Agnes Min County
Otianga digi ler. Teach me to your ler. Teach me to your ler. So ler. Teach me to your ler. Digi yonge mi body. Digi yonge mi body. Digi yonge mi body. Yonge ubaguzi. Otianga ler. Teach me to your ler. To berna. Teach me to your berna. To lerna. Teach me to your ler. Yonge uchochezi. Yonge ubaguzi. Amo Sophie Oje. Victor Otieno Makajuma. Would grace of one ine maluongiga. Would grace of one tumsungiga. Oh, what get that mine ma weri e banjo. Oh, what get that mine ma weri e banjo na. Ose potila yako ine masungi etum. Ose pton badi ine ma weri ga. Opinion dai mano siepni. Ogaijo mateno tumlungi ga tego. Teach me to your bed. Digi bed. Teach me to your bed now. Digi bed. Teach me to your land. Digi yonge mi body. Teach me to yonge mi body. Teach me to yonge mi body. Digi yonge uchochezi. Yonge uchochezi. Yonge ubaguzi. Jakani ngombe. Digi berna. Yes. Otianga Wodrongo Mowadgi Edwin Okech. Otinga Ikela. Ilele. Otianga dende otimo dola bine. Otianga dende otimo dola mielwa. Wapi daktari Achuora Tom Asuna. Woodloy Sobona Tunglongi Retango Tunglongi Ilelele Ine masungiga Same pako chu ine mapakiga Same sungo ju ine masungi elela Woi makonyo woiwa Woyu makonyo woi San misungo tuine masungi Berna Otianga Berna To Berna Otianga Berna Konyo ya Otianga to konyo ya Konyo roere Otianga to konyo roere matindo. What can you ngombe? Rongo. Yeah, Migori County. Aha. Otianga mheshimiwa. Otianga Wodrongo. Ogai mar ojende. Duond luo mar ker Odungi Randa. Susumila mwere kuda ungu wuda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona niwecherage hey. Rama nyagini rama nyathina gini rama yabe nyiri gini rama weketa gitingone ang'o mondo kupachime nyagiera. Mondi susumila mwere kuda ungu wuda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo.
mimi ningependelea watoto wasome. We want to use this event to uplift the lives of the community. Kumtulo machielo, patron mar the Great Chepsaita Cross Country Run, Faruk Kibet, rwako uduto e tielo niendi mar higani mar ng'wejnendo. Hizi mbio za Chepsaita zinaleta watu pamoja. Ng'wejni mabende onywando ji duto ma okode higa, au mar neno ni nyithindo mathoth oyudo somo e yo makare. Nafurahia hii mchezo sana. Hata sikaange na andianga watu tuende Chepsaita. Tarik 7 dwe mar 12 higani endi, ng'wejno dhi timore Chepsaita e county mo Uasin Gishu. Wale watoto walikimbia last year, wamekimbia mpaka wamefuka mipaka zetu za Kenya. Uduto orwako. Hapa ndipo mahali wanastahili kuwa tarehe 7. Kisumo pacho, wish you a Merry Christmas. Nejo winyo duto man Nairobi bore.